wachomo kama chalako ni giwendo okinyi makawuono awadano watwagane Twak kin Kenya Kwanza kod Azimio ni gibedo kacha ka gichomo kanye mago bedo dhi bedo kacha ka watwa kachal an giwendo Meshako Dede machiegni Ramogi TV okinyi makawuono. Erokamano Cleophas. Amor gi Ramogi TV. Ang'e ni jopiny moko aneno koseoro message ni gibedo piny gi watch kaka osiepno jaduong' Ligawa neno kochia kacha kawacho ni wamor wasebet e TV waneno Ramogi. Ber ahinya. Erokamano. Weekend mar obedo yo machalo nade? Weekend ne ber. Waneno ka tend piny Kenya Kwanza nyodhi mwalo tie got ma Mount Kenya. Waneno ka ji chamo ring'o kanyo maradar, ji chamo mchele nyoted kanyo tieno ngima. Wakwayo mana ni wambe okelno ochele mwalo wakocha. Wacho ni kiro chopi bichame ochele gi ring'o. Gichopi wan bende wabile ochele gi ring'o nikech Kenya ni marwa wate. Ka nitiere kaka sirikand Kenya Kwanza paro jopiny gochele gi ring'o, to wabe wan gi state lodge Kisumu kacha. Kela mondo ochele gi ring'o ted kanyo jopiny ocham. Jo Nyalenda, jo Obonga, Bandari, ochopi. Bendo chopi, bendo chami ochele. Kato bedo ni gin gi share matin kama. Aya. Ramogi jwang' weche timore ahinya mathoth ahinya e weekend mano antiere. Jatend migawo mochung'ne wechego mago mag wuoth kod apeyni mano Kipchumba Murkomen ne otimo limbe e gwenge ma Kaluo e weekend mane wantiere ni kendo gino mano loso kod oganda mathoth bende kama ne gintiere karkacha mano Murkomen kane entiere kacha e county ma Homa Bay odiochieng' manyoro gino mano lose winjo kanyo kowacho ni ji ariyo mandikre oboke mano Kimani Ichung'wah kod Kalonzo Musyoka ni jogogore simu ni ng'ato ka onge namba wadgi wacha to ibiro manye. Nitiere duol mar Kipchumba Murkomen kane nitiere kacha county ma Homa Bay odiochieng'no manyoro kendo mano nitiere report mano losnwa kanyo kod jafwambo wadwa Ali Abich mondo mi wawinjane kaka entiere kar kanyo achiel kachiel. Ang'eni ka wanyalo yude kaka ne owuoyo kanyo odiochieng' manyoro Twak dhi bedo ni chomo kama chalo nade wawinjane kaka noloso. Sijui kwa nini Kimani Ichung'wah na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wanaandikiana barua. Hii mabarua mingi wanaandikiana nini? Si wapigiane simu na wakutane na waanze mkutano. Kwani hii ni mara ya kwanza watu kuongea? Kwa nini lazima waongee kwa mabarua? They just call themselves. Kama ni kukutana kwa restaurant ama county hall ama ni wapi, we don't want to know. Wapigiane simu, wakubaliane na wakutane. Let Kalonzo and huyu mtu anaitwa Kimani Ichung'wah wache mabarua wakutane kesho ama kesho kutwa siku yenye wameamua wapigiane simu. Kama Ichung'wah ana namba ya Kalonzo nitampatia. Mheshimiwa Rais ameshasema yeye hataki nusu mkate. Mheshimiwa former Prime Minister Baba amesema hataki nusu mkate. So kwa ile hesabu ya mazungumzo hiyo ni imetolewa. Kenya ndio watawalaumu. Let them go and sit and we don't want their no. And we don't want the disagreement. There is no option. Nakoro Ramogi jwang' isiwinjo kanyo gima ne Kipchumba Murkomen olose kendo gima nowacho. Wang'e wang' mar siasa kaeto bang'e wadhi e kaunti owinjore pat jopiny kotere kod Meshako Dede ni winje kanyo koloso. Paro mane madonjini ma ng'ama nie sirkal. Erokamano awinjo ka migosi Kipchumba Murkomen wuoyo kendo wuoyo maber according to tone mano wuoyo godo. But kisiasa okang'e ni kadine bed ni Elgeyo Marakwet ema mkutano no ne nitie bed Kipchumba Murkomen do wuoyo kaka no wuoyo. Mana e wang' mar siasa mokwongo. Mana nyiso ni pogruok nitie kaluwore gi kama uwuoye. Pogruok nitie kaluwore gi kama uwuoye. Gi ng'ama en go. Gi joma oluwore kata joma uwuoyo go. Ma to e wach mobidhore tir nikech okapar kadine Murkomen wuoyo kama ing'eni Murkomen ng'at man machiegni sana gi jatend piny Kenya William Ruto gin osiepe kendo gin trusted friends. To Kimani Ichung'wah owacho ni bende achiel kuomgi gi mamoko machalo Ndindi Nyoro gini gi jotelo mamoko mag Kenya Kwanza. Koro kama ntiere Kenya Kwanza mantiere but ker Mount Kenya to wuoyo gi ton mopogore, to Murkomen mantiere Homa Bay to wuoyo kendo ataro mar gima joka wacho. Nyiso ni en ka en Homa Bay to temo nyiso jopiny ni
ni twagni en gima important sana kendo en gima muhimu ngima jo Kenya onego bed ni jogi bedo piny kendo wuoyo mapiyo piyo to iwinjo kodhi nyime kowacho ni bende gionge gi option machielo chuno ni nyaka giwuowe ma giwinjre winjruok nyaka bedie owuoyo ka ng'ama wacho ni gin kaka Kenya Kwanza gigombo ni winjruok obedie mondo ji odhi nyime kaka jo Kenya but mano ok gima counterparts ge kata osiepene ma gin go e Kenya Kwanza wacho sama gin Mount Kenya kocha giwacho gik mopogore so mondo mi wakaw ma obed kaka ratiro kata dieri mar gik moko dagombo winjo kata pach jopiny ni be uparo ni Murkomen dine owacho gik mowacho gi kapo ni mkutano kata arambe mane entie ni Elgeyo Marakwet dalagi kata ni e bath piny komachielo maungo Kenya Kwanza government lwedo e yo maduong' okapar kumachielo de giwacho gik ma jokono gombo winjo so josiasa wacho nwa gik mwagombo winjo to gima ni chunygi madieri e gima gitimo koro nyiso ni wuoyo gi tim samoro pogore ka wadwa neno ka tim dhi nyime to wabiro wacho sechege ka wabiro wacho ni adieri gik manyo wacho ka e gik mane nie chunye gik majalo wacho samoro ok gin gik manie chunya to gik gima timo to e gima nie chunya ok anyal timo gima opogore gi gima nie chunya so mane kaka nene Kaka kinde magintiere mai kinde mano ka twak biro yo mopogore opogore tang'eni jopiny bende nigi paro mantiere kar ka achiel kachiel ka opogore gi wach mantiere kar ka ng'eni ang'ayudo ne Chris Otieno mano ka entiere county ma Kisii mondo mi walosane kod achiel kachiel jogo mantiere kode kanyo mondo mi ang' warangane kinde mabiro mana kama wantiere sani wawinjo nyabedo ni twagni en jok madhire gin jok mage jotend piny Kenya kod mano William Ruto kod Raila Odinga jatend kweth mar Azimio la Umoja gino ma osiko ka gilose ok odwa mosruok ok odwa nus mkate nyalo bedo ni en achiel kuom gigo ma jogi ponono luoro kendo en achiel kuom gigo milieko ni ero koro nyalo bedo ni ng'ur mantiere iye omiyo jatend piny Kenya ochopo nyaka masa mar piny Kenya sani inano Cleophas wach mar nus mkate kata sirikal mar barwa bar ok en gima nie mesa mondo ji odiscuss jo Azimio pok owuok oko mowacho kata kamoro amora ni mane gima gidwaro in fact gisewuok ka gikwedo ni mano ok gidwar to jo Kenya Kwanza bende osekwedo ni mano ok gidwar gimomiyo wach ni ema pod isiki nuoya en ni nikech nitie kweth moko ei Kenya Kwanza ma ong'eyo ni gima kamano ji mang'eny kona magintie ok nyal dwaro koro ka gitajo mano to gimiyo supporters gi bedo gi maino mondo miyo tamre wach mar bede mesa mondo ji olosi koro gino umo kata gik mabeyo monengo losi e kaka duoko nengo mar ngima piny kamano bende penjo moro penjo piny sani ni bende degier ni twak obede to bede yo machalo nade tang'o gine monego bende rango kar kacha adhiana chal kachere nyawadwa Crispin Otieno e county ma Kisii Chris oyawre Kisii uchiwo yo machalo nade kotengo ko twak mano godo chieng' ma kawuono pak jopiny to gin mage machiegni wachiwo yo makare Cleophas wabiro nachiel kachiel kawuok e boma ma Kisii kiny ma kawuono dani mondo walos kod jopiny kaluwore kod weche mag siasa kaka osebedo e thuruka ahinya weche mag twak mar Azimio kaachiel kod mano riwruokno mano mar Kenya Kwanza wasewinjo ka nitiere paro mopogore opogore momiyo sani dani mondo walos kod moko kuom jopiny mawuok e kaunti ma Kisii karibu katika runinga ya Ramogi nitakuwa nikianza na wewe hapa kumekuwa na joto la kisiasa kuhusiana na mazungumzo baina ya wale wanachama wa Kenya Kwanza na vile vile wale wa Azimio. Wewe kwa mtazamo wako unaona uwepo wa mazungumzo utasaidia kutuliza joto la kisiasa nchini? Kwanza kabisa nasema mimi kwa majina naitwa Albert Ratemo. Mimi nataka kusema ya kwamba hii Kenya ni yetu sisi wote. Hii Kenya sio ya viongozi. Na kuna mambo mengi tunaona wakati viongozi wanaitirafiana katika matakwa yao. Sisi tunaona ni vyema viongozi wetu wasikizane na waongee ili tuweze kuwa na amani Kenya, watu wafanye biashara ili watoto waende shule. Kwa sababu hii Kenya
tunahitaji kila mmoja, hatutaki kupoteza maisha ya mtu yoyote. Tunataka mazungumzo, na ile mambo ya kusema ni kesho, ni leo, ni kesho kutwa, hiyo iwachwe, tuweze kufanya mazungumzo. Kenya ni yetu, tuweze kufanya kazi na tuweze kuelewana namna hii. Asante sana. Alafu pia kuna wale pia ambao wanahisi kwamba kunapokuwa na mazungumzo, kuna wale wafuasi wa Kenya Kwanza wanasema kwamba kuna vitu ambavyo wanatarajia kuzungumzia. Watu wakaazimia wakisema kwamba wao wanataka hali ya uchumi uweze kurudishwa chini. Wewe maoni yako ni yapi? Unaona ni nini ambacho kinapaswa kupewa kipaumbele? Ni kweli kwamba mambo ya uchumi iko vibaya sana, vitu vimekuwa gharama ya juu. Tunataka viongozi wa Azimio waingishwe katika mjadala huu, katika mazungumzo haya, ili tuone kwamba kama hii mambo inaweza kufanya mwananchi aweze kuishi kwa njia ambayo inastahili. Hakuna kiongozi anastahili kuachwa nje. Asante sana. Naam, shukrani sana. Tunaye pia mwingine hapa, utatuambia unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji wetu, kisha utuambie maoni yako ni yapi kuhusiana na mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na vile vile muungano wa Azimio One Kenya. Jina langu ni Mwalimu Obino Nyambane. Tunafanya kazi na serikali yetu tukufu Kisii. Kwa maoni yangu, mtazamo unaoendelea sasa, pahali viongozi wote wana vikao vya kuzungumza na kuelewana, ili tusiwe na maneno ambayo ni ya kusumbua wananchi au kusumbua wanasiasa. Wacha viongozi waketi waelewane, ili tuwe na mwelekeo kama taifa. Tukiwa na umoja, tukiwa na amani inaleta maendeleo katika kila nyanja. Every sector, if there is peace, every sector develops. Hata kama uchumi imekuwa ngumu, tunahitaji amani. Uchumi haitakuwa ngumu. Amani, basically when we have peace, kila kitu inaweza kuwa mzuri. So we are requesting our leadership sit together, agree, accept what is good, let the country move forward. Asante sana. Tukimalizia na mzee mwingine hapa, tunataka pia tuambie anaitwa nani? Francis. Mimi ni Francis. Ukiangalia huko. Mimi ni Francis Oyugi Nyaberi, mkazi wa Kisii. Tunaomba sana vile wamesema Azimio waketi na mzee Raila Odinga na Ruto waelewana, kwa sababu mambo ya maandamano ni kitu kibaya. Hata mambo ya uchumi imekaa chini. Wakenya wanaendelea kukaa vibaya kwa hali ya uchumi. Pesa kuna, biashara imeanguka kwa sababu ya mambo ya kuandamana kwa barabara. We have seen it very clearly that people should have to agree both sides. Kwa hivyo mimi kitu nimeomba sana na shukuru Raila Odinga amejitolea kabisa. Ni mzee mwenye nguvu, mwenye akili, mpaka tumeona Wakenya wote watafaulu, kwa sababu bila ametoa maoni. Hii ndio tungehitaji ifanyike, kila Mkenya akae sawa. Hiyo ndio maoni ambao nimetoa mimi kama Nyaberi Francis na Kisii, kwa sababu huyu mzee Raila tunaomba Mungu sana amsaidie. Ametufanya kazi mzuri, yeye amejitolea kwa Wakenya wote wakae vizuri, wakae na amani. Asante sana Nyaberi. Manaka kijono Cleophas manogin moko kuom ote kata mana moko kuom gigo mawinjo kwa wuok kuom jopiny. Ng'enygi wacho ni ber mondo mi twak obedie mar neno ni kwe oduonjo piny mar Kenya kinde ma siasa medo mana tedore piny maru. Gidwaro ni mondo jotelo mawuok e Kenya Kwanza kaachiel kod jogo mawuok e riwruok no mar Azimio oriwre kanyakla kendo mondo mi gilos weche kaluwore kod kaka Kenya dhi kendo kaka dongruok nyalo bedo thurka ahinya seche ma koro pod wamedo mana winjo ka jo Kenya Kwanza ni kod list magidwa ni mondo losie. Azimio bende ni koda gigo magiwacho ni gidwaro ni mondo mi oket mbele ahinya kaluwore kod pek mar ngima. Koka manang na wegi kanyo Cleophas aduoko ni kendo iri studio mondo wadhi nyime kod twak makawuono. Aya, ago niro kama na inya Crispin Otieno koke kaunti ma Kisii bago toke Makari na koro mondo mi adhi kaunti machielo mondo mi anga yuda ne paro mamoko bende kama kisebedo kacha ka gitimore. Nyakoro mo gijwang medoro no ote magi kikono ni yudo wayo machalo nade sani kaunti ma Kisumu iko no ikoreo makare. Hayudo tura kata kod nyawadwa James Okoth kane kaunti ma Kisumu. James Okoth Kisumu chewe yo machalo nade to nyaka sani to akumano gudu chima kawuono.
Twak ochom kanye mano kore penyo maduong' mantiere kar ka jomoko wacho ni oyo wan wadwa mae gima oboke moko pod indiko kae gi kacha. Raila Odinga gi Lange oramo ni wan ok odwa nus mkate. Jogi sirkal be mago jo Kenya Kwanza oramo ni onge sirkal mipogo kata gimoro amora mantie kar ka pok mag lemo. Jopiny pach gin mage kotenore kod weche gi duto mosebedo kadhi nyime. James. Erokamano Cleophas awinje yo makare ka wantie e kaunti ma Kisumu. Mana kaka ise liekono weche osebedo mopogore ka kweth machielo motel nigi jatend piny Kenya William Ruto wacho ni gin ok gidwa gima giluongo ni handshake. Ka kor machielo bende ogaye mar Azimio bende nosewacho ni pache ok nitie e weche mag handshake. Ge kinde no bende Kipchumba Murkomen bende ne osegolo wach ma siemo kata masieyo wach mar ndikruok mar barupe e kind Ichungwa to kodi Kalonzo Musyoka. Magi weche ma medo mana kelo paro mopogore e wi twak ma jopiny osebedo karito kuom kinde. Ge sani wadonwa winje pach moko kuom jopiny e wi wachni. Wawinje to gento giparo nang'o kotudre gi weche mag twak e kind Raila Odinga to kodi William Ruto. Machiegni uru e Ramogi TV. Agna chakodi chaknwa gi nyingi nyiso anto inti pare nang'ono. Pachie nang'ono ka otudre gi weche mag twak ma jo Kenya osebedo karito e kind William Ruto to kodi Raila Odinga. Nyinga iluongo ni Eliopondo. Wach mipenjo no nyaka jo Kenya ng'e ni en a political process. And political dialogue kauga time because interest ng'eny ni malo. And jomoso timo political dialogue wabu understand ni kuma jo Kenya Kwanza nitie gi Azimio nitie jogo nigi undue pressure. Number 2, statement Mara Kipchumba Murkomen was a positive one if you analyze it properly, because ka Kichungwa ndiko barua then jo Azimio bendiko barua, it takes time. To gimano temo wacho ni jogo mondo gore simo mondo hasten the process. Number 2, 3 kikwa ka wach mar ne jo Kenya Kwanza wacho ni nusu mkate ogedwar joge wacho ni indeed wambe wa support mano because dialogue mwadi bete ni obede issues mag jopiny. Number 1, jino to mang'eny kae onego beni those are part of the agenda mabedo discussed. Number 2, cost of living mago the things monego beni bedo discussed in the table. As we speak jogo poko yiero agenda. Azimio nigi mekgi, jo Kenya Kwanza be nigi meki. To wan kaka wananchi wambe wan gi agenda wa that should form part and parcel of the discussion agenda in the dialogue. Erokamano in bende miwa pachi kolure gi weche madhi nyime to in bende nyiswa anto kaka jopiny en agenda mane ma ungo. An gima wacho kaka ja Kenya. Chak gi nyingi. An gima wacho kaka ja Kenya, kaka Duncan Onyango modak Kisumu en ni twak mantiere kind ker mar Kenya William Ruto gi ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga ok ane ka dhi mbele. Ok odhi mbele nikech one, William Ruto onge goodwill mar dhi mbele gi talks. Number 2, William Ruto dwaro no lead Kenya gi agoko. Kenya ok inyal lead gi agoko. Osebet a leader, he should come out to olos gi jopiny, olos dwaro ma jopiny dwaro, kaka nyawadwa no wacho ngima sani ni malo. Jinotho e maandamano. What is he doing to address weche mag tho mane mobetego? Joma no hinyre. Otimo nang'o kaka ker mar Kenya, ok leader mar Azimio, mar Kenya Kwanza, mondo Kenya odhi mbele. Wan kaka jopiny wang'iyo gi. To gima leader mar Azimio wacho ni ka podi wuoyo tamre, then wadok endara. Dok endara no bro miyo wayud dwaro ma jopiny dwaro. Erokamano kuom paro makamano. In bende nyiswa nyingi tikono ni to into pachi to chalo nang'o to agenda maru kaka jopiny to chalo nade to be paro ni twagni dhi bete to kapo no bete to dhi chalo nade, olemo ne dhi chalo nade, bobro konyo jo Kenya. Erokamano ahinya. An Roslyn Abungu awuoyo kaka duond joma mine mar Kisumu County ka. Ngero moro wacho ni ka liech ariyo timo hera kata dhao to en lum ema hinyore. Wan e lum ma wahinyore sanie
kaka joma mine otek kodwa kabisa nikech ng'ama miyo ema muoch kayo manyuol kato bang' nyuol ka nyathino osedhi malo maber kabisa to otho e wach maandamano masani ni. En gima lit ahinya to bang' mano jotelo ariyogi oling' thi ka gima nyathini ok otho. Litnwa kabisa kaka duond joma mine to wakwayo ni jotelo ariyo moseyiergi Raila Amolo Odinga kod Mheshimiwa William Ruto beduru achiel nikech ngima tek. Nikech kata sani joma tindo ok nyal nyombo dinyom nade to sukari kende siling 500 ang'o dhi madang'o e odi to kore ka en mikae ma dhako ma pod nyien wakwayo mondo ubi pamoja mondo ulos piny mar Kenya ni. Piny kethore, piny dhi marach, wuouru. Wan kaka joma mine wakwayo gi duol mamuol. Erokamano ahinya kuom parono. Watiketeka gi nyidendi te. In be nyiswa nyingi tikonwa to ajenda maru kaka joma mine. Be uparo ni ubro yudo duoko kaluwore gi twak ma jo piny Kenya koro osebedo ka rito e kind jatend piny Kenya William Ruto to kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Ginyinga iluonga ni Morin Owino. Abu Woy on behalf of youths and adolescents of the country. I was doing a campaign targeting 1.8 billion campaign for the change in this country. And most of the concern that were raised by young people was we need peace between the two politicians. That was raised by young people as far as primary schools, secondary schools, and even in colleges. They cannot access better education because they have been affected by the violence that is going on in the country as per now. So they are requesting if the two politicians can come together, talk, and have a peace between them so that the education that we know normally in Kenya can go ahead and they can access better education. And for the young mothers, Mama Mboga cannot get 10 shillings when Mandaman is there daily, Monday to Friday. Atapata just shilingi 10 na Monday to morning to evening watu wako kwa barabara and they are working from hand to mouth. That cannot be achieved if peace is not built in this nation. Erokamano ahinya kuom paro makamano. Ang'inyiso nyingi ikonwa ni weche mawuok e kweth moro ni ka dok koni kweth ariyogi chiwo ranyisi mane. Kweth machielo osegonyo gidwa winjo weche mag mosruok. Kweth machielo koni bende otamre wach mar mosruok. Nyawadwa Mol wuoyo motelo cha owacho ni wach mare Kipchumba Murkomen nyiso jotelo ariyogi mondo owe ndikre barua gigore sim en wach maber. Un kaka jopiny, kaka jo Kenya, weche muneno e kind jotelo e kind kweth ariyogi chiwo ranyisi mane to geno benitie ni twak bro bete to kwe bro bete. Erokamano iluonga ni Philip Oduor jadak ma Kisumu ka kadwa golo pacha matin e wach mar gima dhi mbele ni. Aparo ni loch kata mano chakre kata mar Kibaki ne wan gi ywaruok bang'e to Kibaki noyie boduogo piny kaka Kibaki ka jatend piny bobet piny ba giloso kwe ba jo Kenya tene mor bo bedo kumoro achiel. Kata mar ariyo kane seche mane Migosi Uhuru Kenyatta ne dhi nyime gi tayo piny mar Kenya, aparo ni ne nitie ywaruok ma koni gi koni to kata kamano Uhuru noweyo bedege mano nyak koni gi koni bo chomo Kenya tir bo wuoyo gi Migosi Raila Odinga to kata ka niluongo ni handshake ne handshake nyinge handshake ne onge gima Raila dwaro e sirkal ne dwaro mana mondo ja Kenya obed ja Kenya achiel ma kapo ni ber nitie to ber nitie moko dewo ni an kabila mane ng'ane kabila mane. Samuel Loseni aparo ni yiero norumo dwe mar 8 last year mano wate wang'eyo kata na Migosi Raila Odinga nong'e nwa dhi e debe to bang' kanyo chachi ne nitie ABCD bang'e Raila noyie gi duoko kata mnuok e Supreme Court bang'e noling kono titujege. Koro gima ne kelo chachni matin kech Raila neno ka koro adier kamane ne uro we Kenya nowe kama podi ng'at ma yuto mare tin nyalo dak maber to tije nitie kuom yudhewa gimoro manyadhi mbele maber to loch mane Migosi Ruto nokawo to chako buogo chuny japiny ka koro japiny moro amora ma entie ngima dhi ne matek. Koro ne gima Raila paro ni barua mane Raila kuongo ndiko ne temo chuno ahinya ni ngima matek ni mondo mi oduoke piny ma gene gin weche mane ginyalo wuoye kata gi Ruto ji ariyo to kata kamano jotendwa mane serikal sani mabe aparo no oseyier gi kinde mang'eny nonego bed ni gimiyo Ruto environment maber mar miyo Raila thuolo mondo gitwak kech ngima matek ma japiny kale ni aparo no ken gima onego bed ni kelo weche mag chielo japiny gi bunde gi nego ji nyaka e udi. Koro wan kaka jopiny aparo ni onego chiw thuolo Ruto wuon kaka jatend piny masani
onego we ng'iyo bedege monyak machalo Murkomen gi jotelo machielo go gingi Kenya ne en piny achiel to mondo mi gibed piny gi Raila Amolo Odinga mondo mi chunyu obi maber nikech yande kano chung ng'anyo matin nwang'e ni Ruto noyie bo wacho gidhoge ni obe kaw kinde matin owuoyo gi migosi Raila Amolo Odinga waten wamor kaka jo Kenya koro kwe nitie ohala dhi nyime ngima maber to kwa winjo weche ma koni gi koni gi wadok chien kabisa koro akwayo ni wuoyo no obed wuoyo ma migosi Raila Amolo Odinga gi William Ruto gibed mondo giwuo kamoro achiel mondo wach mo kum gi ji ariyo okony ja Kenya molo weche ma samoro wa kuonde mag josiasa machielo chelo. Kawatieko nyiswa agenda maru kaka jopiny gin weche mage mowacho nikech kweth machielo cha iswinjo ka jok motelo wuoyo osewacho ni kweth machielo ma Kenya Kwanza nigi agenda margi kweth machielo mar joka Azimio bende nigi agenda margi un kaka jopiny agenda maru en mane gin weche mage mudwaro ni mondo obedi e lai mokwongo e kinde ma jotelo ariyogi bro bet piny ka twak kapo ni gibro twak. Erokamano gi nyinga iluonga ni Roy Otieno Dawa. Agenda mokwongo kaka en japiny en ni wadwa ng'iyo cost of living ni cost of living wabedo nade gigo ma wanyalo yudo mwatiyogo kaka jopiny basic needs be bechgi romore gi yuto ma wayudo to ka bechgi ok romre gi yuto mwayudo inyalo tim nade mondo odwokgi piny kaka sani japiny hinyre kabisa nikech king'iyo bech skari sani oidho malo kabisa to mondo skari bedgo nyaka koro igol siling 500 ma japiny gombo bedo ni ere kaka inyadwok skari ni mondo odok e beche machon cha mondo mi giyud kaka gikonyre. Agenda mar ariyo maduong' waseneno sani wach matek kalure gi weche mag party iyudo ka wayiero ng'ato e party kaka wayiero ODM kochopo mbele kucho to chako chikre dwano gik motegno mag party makidhi e party ni to kichopo mbele kucho to kilokri ibede party manoyieri no kendo itiyo ne jopiny kaka noyieri kendo moro wadwa ng'iyo ni kwe wan kaka yudhe wadwaro peace koro kwadwaro peace wakwayo mana jowa jotelogi mondo girikre maber mondo giwuo wan koro kaka jopiny wakia kata kaka gidhi wuoyo e county hall kata gidhi wuoyo Serena kata gidhi wuoyo kanye gimwadwa ni giwuo mondo wabed gi kwe mondo yudhe oti matek nikech yudhe to gin joma tiyo matek jopur odhi e puodho kosepuro to yudo ka giuso gigi jogo mane chiro bo usa gi kwe maonge gimoro amora. Erokamano ahinya erokamano Cleophas mana kaka isewinjo paro mopogore opogore ka owuok kuom jopiny maduong' ahinya en gin gi geno ni twak bro bete kind dito ariyo gi jatend piny Kenya William Ruto to kod Raila Amolo Odinga mak mana ni gitemo chiwo pek ahinya e agenda mar jopiny kopogre gi agenda ma jotend siasa oketo nyime. Cleophas mago e weche mawuok e kaunti ma Kisumu gie sani ka bende waikre mar luonu machiegni nyasi mari rowere ma dhi nyime rowere e piny mangima hingo nyasi mag okingi magisegoyo kata magisebedo ka gigoyo e weche motenre gi rito ler mar alwora. Cleophas inyalo dhi nyime gi weche ma wan go e kinde masani. Erokamano ahinya James Okoth ipange yo makara ahinya gi jodak e kaunti ma Kisumu kiny bende watim gima watimo kawuono ni gi jodak e kaunti ma Kisumu manyonwa gweng' machielo bende mondo owinj ane pachgi. Erokamano ahinya James Okoth mesha kod ntiere kod gik mathoth timore piny Kenya odiochieng' ma kawuono ka wang'eyo ni gik mathoth ahinya matimore kar kanyo odiochieng' ma kawuono higni 25 nyasi ma kamano ma bende ma wach machopo nyaka sani jotelo mago mag Azimio kod Kalonzo Musyoka kaachiel kod ka Martha Karua bende koro osiriwgi jo Kenya mamoko ka gintiere Memorial Park odiochieng' ma kawuono ma kod mathoth jatend piny Kenya bende pod timo mana limbe weche makoro donjo nyaka sani bende iwinjo kanyo kowacho entiere kumoro miluongo kanyo ni Kariara mane gweng' ma Kariara okinyi ma kawuono entiere kacha kodhi yawo apaya moro kanyo miluongo ni Rutune Ishamara Rutune Road mano mantie Mkuruweini mane county no Manyeri gimo wacho kata sani owacho ni onge handshake okono Raila kanyo ni kikiti kod tulo mane gima tie kar kacha ma jal ma joge rito kacha mondo mi obede kod twak wach mari Mogi kotenre kod gigi duto inyalo wacha ngo ka wacho erokamano we wadhi Nyeri kokwongo wawach ni kiwinjo kama ne wachake na wacho ni kiwinjo duond Kipchumba ka en Homa Bay mano ema biro bedo duond William Ruto ka en Homa Bay kata Kisumu kata Migori to kochikore odhi e gwenge mag holo mar Okak tibiro winjo ka tono pogore kendo gik mowacho pogore kodhi e piny Atwara bende koro ineno ka owacho gik mopogore manyiso ni ok en ready
mar bedo piny e mesa kata bedo gi twak manyalo miyo jo Kenya riwore kadhi nyime. Ma nikech ong'eyo ni e gwenge ma entie sechegi gin jok ma ok dwar wach mar twak, nikech ka ji obeto gi twak to biro chuno ni gik moko nitie manyaka lokre ka gi kacha, to lokruogno ema jo gweng'no ok nyal dwaro, nikech ng'eny ji ng'iyo twagni e yor siasa ni ng'ato dwa mayo gi telo kata ng'ato dwa kawo lemo moko e telo. Ok ginene kaka twak monego bed ni konyo Kenya dhi nyime kaeto miyo jopiny bedo gi nengo mayot kuom gik ma gitiyo godo okinyi godhiambo. Kwa e mano ibro yudo ka jatend piny Kenya William Ruto nyo owuok ka wuotho to giumo gini. Gichalo jok ma Kenya Kwanza nie sirikal to ok gibehave ka sirikal, gibehave ka jok ma pod nie campaign ma piem gi opposition kata piem gi Azimio. Azimio ok nie sirikal, ginyalo wuotho kuonde ma giwuothego, ginyalo wacho weche ma giwachogo. To sirikal to nyaka duogi manyis jo Kenya ni gin sirikal kendo gisepango, gitimo gik mane gi promise jo Kenya ka gin e ndalo campaign. Omiyo ker William Ruto ok nyal wuok ni wuotho ka ng'at matimo campaign ma kokidwa yier. Ka koro kowuotho sani ka ng'at ma launch project, to project gi Cleophas, some of us were here kendo nwaneno ka moko kuom gi Uhuru no launch. Sani odhi launch iluongo ni Othaya Water Project. Othaya Water Project Uhuru mwenyewe no launch 2016, higa 2016. Ere kaka 7 years later kendo kokidwa launch project go, kamba ka iwuond jopiny e gweng'no ni erogi kendo itiyo matek. Kwa wuok kanyo ineno ka en gima lit ne jo Kenya ma understand. Igni 25 ma nyathi mano onyuol kata ne nie ich kaka manyo waneno ute fuambo. Nyathi mane nie ich seche ma jonjore nogoyo bomb ma embassy mar jo Amerika madalaka. Sani koro ja igni 25 kendo nyalo wuoyo. Ere gima omiyo piny Amerika pok oneno ni gini en gima important kata en gima nigi nengo kuom gero tudruok mane kind Kenya kod gin. Ka jo Kenya pod ywak to nonro matut to wacho ni jo Amerika mane bende bomb ni onego, families gi nosebedo compensated. Kendo moko kuom jo Kenya bende mane tiyo ne embassy mar US nosebedo compensated. To jo Kenya mamoko manoyudo dhi e embassy kanyo manyo gik mopogore opogore, kata mane gini oyudo gi e wang' yore machiegni gi embassy gigo, pok omi compensation nyaka sani igni 25. Lakini ok adwa chayo jo loch tend loch ma Amerika, adwa chayo tend loch ma pachoka, nikech wan ok wayier loch ma Amerika, wayiero loch madalaka. Ere gima loch madalaka osetimo igni 25 nyiso ni en loje 5. To loje 5 gi osebedo gi presidents mopogore koa e the late Daniel Arap Moi mane nie telo kindeno, ma Kibaki odonjo igni 10, mo Uhuru odonjo igni 10, kendo William Ruto koro etieko hiki achiel mokwongo. Ang'o momiyo ja Kenya pok obedo compensated? Sani nyo Senate owacho ni gidwa iko committee moro ad hoc committee gidhi winjore gi Senate ma Amerika. Nyaka gikwong ginyiswa ni igni 25 gi okang' mane ma gisegoyo kaka sirikal mondo jo Kenya manohinyore oyud compensation, to ng'amo setamore compensation ni. Eka dang' wang'e ni Amerika e joma kosa koso sirikandwa mosebedo joma kosa. Erokamano. Mesha kudede agoni erokamano no ne yo makare thuolo mano ayudo wacho ni e chen mar mbaka rom karo kede sa achiel kamano wang'eyo mana matino tindo kamano kendo koro mani makelo we giko. Erokamano ya rom kero duchieng' machielo dongi. Erokamano. Anya koro maka jwangi mi nogo ni erokamano bedo kodwa e kinde gi duto kano kelo ni twak makamasa. Ero wadhi kawono machopo dakika 8 tok sa 5. Erokamano ne director momedwa thuolo machalo kama mondo mi watudre kod oganda kendo awinja ne pacho achiel kachiel. Ote mantie karka Yusuf okelo wacho ni Azimio ketho saka yien. Kare signatures no dwaro mar timo ang'o? Mara wacho ni mara wamenda ICC, mara mandamano, mara signatures. Wacho ni Raila Odinga dwaro ang'o? Penyo maduong' ahinya mantie kanyo mar Raila Odinga kose mar oganda jo Kenya kama nitie kar kacho. Guto Willis wacho ni twak onge tiende. Azimio kod Kenya Kwanza the main point kanyo en mana loso IBC minyalo los e od bura. Erokamano nyakuom pachi. Machielo Belinda Matthews Nyanyakach wacho ni twak to choma kamoro makata bende ok owinj maber no dhi kanye. Dominic dhano riek mano nyinge wacha winji maber kana wendo
antiere kae kendo anene ni geno to onge. Nyakwar Ramogi Jwang nakelo ni chenro kiny makawuono oromo odiochieng' makiny jogo duto ma otayo chenro odiochieng' makawuono Puoch gi pak nitiere jogo duto ma odiochieng' makawuono ema ne onyuolgie ma koro chopo higni 25 moko bende nonyuol tarik machalo kama higni moko mokadho. Iwacho ni kanyo kata kane higa mar 2010 kata higa mar 2008 kane jagoro mano e pinyno mano mar Amerika Hillary Clinton e kindego nolimo piny Kenya kendo nobiro kacha moketo maua mana kama itime rapar odiochieng' makawuono. Nyithindo mano nyuol kar kanyo kawuono kaber te onego bed ni gitimo KCPE moko bende nyalo bedo nitie kuonde mopogore opogore. Koro ka onyuol odiochieng' makawuono bende happy birthday mano otimo chopo kar kanyo kowuok kuom Paulino Nyango wacho kanyo ni Ashley Sasha Wuor birthday mare en kawuono. Nyakwar Ramogi Jwang nakelo chenro odiochieng' makawuono nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwaro mokeo nyaka sango oriti masani.